Lang Kenya Kwanza no dhi nyime gi timo limbe margi e kor gwenge ka odiechieng' ma kawuono ne gimolo e karachung' od bura ma Narok East County ma Narok. Kotelegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki ne giseyo mokalo kweth maketo sirkal tesre kuom goyo siasa mohiu kowacho ni sirkand Kenya Kwanza onge koda saa mar goyo siasa ma onge agenda. Kindiki owacho ni sirkal pod biro dhi nyime gi chwalo dongruok e kor gwenge duto ka bende ochiwo sir ne tiyo makanyakla gi jotelo duto e bwo tend William Ruto. Kindiki noten gi jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah, jalak kweth mathoth e od bura Silvanus Osoro kaachiel gi jaod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo e kind jotelo mamoko. Mutoe sera zenu, wacha maneno ya ukabila, wacha mambo ya kukoroga wananchi. Hawa wananchi wanaishi kwa amani, hakuna mtu alichagua kabila yake. Kila mahali mtu hako, uko ndio kwao. Fanya biashara, fanya urafiki, wewe ujitosheleshe na familia yako mahali Mungu amekupatia nafasi. Wale wanashindana na sisi, mtoe sera yetu. Tumetoa ni ya kujenga barabara yetu, sera tumetoa ni ya kuongeza stima, kujenga masoko, kufanya empowerment, kusaidia vikundi vya kina mama na vijana mashinani. Yenu sera, mtuambie ni sera gani? Kila mahali wanaenda wanasema united opposition, tukikubaliana. Ati sijui kuwe ni mimi, wengine watanisupport. Mwingine akienda kwa chama yake anasema tukikubaliana ikuwe ni mimi, nauliza wengine wanisupport. Wale hawana kiongozi, hawana sera. Kitu wako nayo ni matusi, ukabila na chuki. Komachielo kweth maketo sirkal tesre kata United Opposition odhi nyime gi yalo injili matiyo kanyakla